Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni jokanyo mar ODM mondo dhi nyime kod tego duond burano e kinde ma en bende otego duond bura mar UDA mondo gibed gi riwruok mar siasa motegno motelo ne yiero mar higa mar 2027. Ruto ne wuoyo e kaunti ma Migori e kinde mane ochopo e nyasi mar piny Luo ma ochopo e giko kawuono. Giko mar nyasi mar piny Luo e tielo mar abich, nyasi ma obagi e kaunti ma Migori manochopo jatend piny Kenya William Ruto ne ochakore okinyi e dho wathno ma senye kod mor kaachiel kod nyadhi. Piem mar riembo yiedhi, amen, diedo pi kod moko ne oyawo odiechieng' ma ogik mar nyasi ma piny Luo. Magi piem manyiso luo kidi kod timbege men achiel kuom thoro maduong' mar nyasini mar piny Luo. We are very proud to be associated with you, and we want to commend those who started this festival, and I want to assure you that the government of Kenya is always going to fund and to support this cultural event because it brings people together. Culture gives you identity, culture gives you manners, and culture gives you wisdom. Jatend piny Kenya William Ruto manie ochopo e dho wath ma senye kar limbeno mar thim Licho Hinga kaachiel kod mbalariany Marongo kuonde bende koro ne obagi nyasi mar piny Luo ne odhi nyime kod singo tiyo machiegni kod oganda Luo kaka yo mar chopo lek mar manasenindo Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga aliniambia tuunganishe Kenya, tufukuze umaskini, tufukuze ukabila. Ruto bende ne okono jokanyogo mag ODM mondo koro med tego duond burani e kinde bende en bende otego duond bura mar UDA mondo kadhi nyime gibed kod riwruok mano mar siasa ma otegno. Nilikuwa mwanafunzi wa kwanza katika darasa la Raila Amolo Odinga. Hata mimi kuwa rais yeye amechangia sehemu kubwa. Na sababu hiyo ndio nimesema chama ya ODM lazima mujipange, musimame imara. Tunataka a strong ODM. Mimi nitapanga chama ya UDA ikuwe imara. Ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano. Jatend piny Kenya bende ne osingo medo chenro mag dongruok e kaunti ma Migori kaachiel kod kauntis duto ma Kaluo. Owacho ni kauntis mathoth ma Kaluo yande osebedo chien mokalo e chenrogo mag dongruok. Hapa Migori tumesema tunajenga hostels ya vijana 7,200. Ogai mar ODM Oburu Oginga kod jokanyo moko mag ODM ma oting'o gavana ma Migori Ochiliako bende ne wuoyo e kinde nyasino mar piny Luo ne osingo biro dhi nyime e bede sirikal mar Manywanda. Your Excellency, I am sure when we consolidate this party of ours called ODM and we form the next government, you are going to give us more and more and more because we shall be part of that government. We want a united Luo, but we also want a united Kenya. We are not people to say that when we are in, everybody else should be out. Kwa hivyo ile uimbaji ya 2027 unapangwa sasa. Na wewe ndio ndugu tunakufahamu. Oburu bende ne okonyo jatend piny Kenya ne oketo tim winjruok mane obedo e kinde kod masenindo Raila Amolo Odinga. He left us in 10-point agenda. One of those agendas included compensation for those who lost their lives in the struggle for liberation of this country. Jokanyogo mag ODM bende ne okono jatend piny Kenya ne okonyo oganda Luo chopo lek margi mondo kom ma jatend piny Kenya koro mag 232. George Juma, Ramogi TV, Migori.